koro ineno ka that space has been opened. Kata japuonj ni jabedo ga gi ting' mar mako books mathoth ka koro subjects obedo reduced aparo ni gima ber nyakoro mgejo ng'ena ni ote magi medo oroge inyiso pachi bendo bro bedo kamanyo jafwambo mago e kor gwenge mopogore opogore ginyiso pach jopiny kaluwore kod report ma bende nochiwo odiochieng' manyoro. Hezbonero kama na inya Awange kantiere kuomi kaunti ma Kisumo kanyo lokruoge mamoko ma bende noneno koro bende idwaro thich oko somo madongo mago kaka KCSE, KCPE ma bende wajaneno nying secondary be koro gol en senior gi junior schools. Awinjo da pachi kotende kod wach makamano. Wach mar KCPE gi KCSE nosega kelo shida maduong' e Kenya kae nikech ne nitie competition, nyithindo ne piem to 844 kata nawuon somo mar 844 no to rach 844 ne achiel nokelo competition piem seche moko ber to piem seche moko ji nyalo piem marach ma ji piem kamoro amora piem kata kama kwetu nuchieme to in na piem koro ka ginyalo keto penj mabedo assessment en moro ming'iyo kaka nyathi ose understand gimosomo no to wie kaka onyalo apply ema nyalo neno ka ripodi ni omiyo Kenya National Examination Council power mar assessment no to waparo again ni Kenya National Examination Council ni be ema ni bedo ga blamed ni wacho chaya ga ni gin ema ni gikelo piem marach e sector mar somo kane gin ema ni gigolo leakages e KCPE gi KCSE to leakages ga omiyo koro skunde ne manyo yo moro mar mkato yo moro ma ng'iyo go kaka nyalo yud penj mondo nyithindo tim koro wayudo nyithindo ne wuok kanyo gi marks mang'eny to nyithindo gi nok nyal dhi mbele gi courses monego ni timogi koro waparo ni changes motim maber gi gimiyo teko gimiluongo ni TVET then gigocho ni jopuonj mapuonjo e universities kaka mane lok mbalariany kaka Kenya Polytechnic gi Mombasa Polytechnic kane ok qualify puonjo kanyo ibiro duoke sector mono mae dhi konyowa mondo wayud jopuonj e secondary school kae ma osebet ka itiyo godo e secondary kocha to ker mar piny William Ruto nyopakre ni osendiko jopuonj mano be wayiego ni jopuonj nyondiko to kata kamano reduction of subjects ka subjects go duok piny e JSS kata junior primary ok nyis ni koro kik wamed ndiko jopuonj nikech wapar ni jopuonj mang'eny ma JSS gin either japuonj achiel kata ariyo mane puonjo jopuonj subjects 14 gote sani ko bedo reduce to subjects 8 pod wadwaro jopuonj wamiye pako gi puoch ni en ondiko na jopuonj mang'eny to pod wawacho ni pod mano ok rom nikech jopuonj pod ng'eny oko mano se qualify mano graduate mano wuok e mbalariany gi degree kata gi P1 gi diploma do P1 be sani wadhi golo to pok ondik tich mae omiyo kata sani nyithindo manye dhi e university nyithindo matin kabisa nyoyiero course mar puonjo no then kama wacho ni kar TSC ni restructuring TSC dhi konyogo nang'o nikech shortage mar jopuonj moko oket gi TSC policy mek TSC moko mane timo ga unilaterally mok gi consult ema ne hinyo distribution of jopuonj iyudo ka kuonde moko nitie ma TSC ne decide ni kai wamiyo gi hardship koro mo mar hardship allowance cha ne konyo miyo jopuonj duto dwaro puonjo e area no then nitie kuonde moko mane yudo ni miyo gi enhanced tier house allowance koro iyudo kuonde moko yud house allowance jopuonj ne nyokie koro iyudo ka skunde moko man gi city allowance jopuonj ne ng'enye koro wadwaro notim harmonization if moko mane ni koro skunde moko ok yud enhanced city house allowance ne onego gol gi moko ne ok yud kaka wat Nyando Kisumu kae ne ok yud hardship mondo ministry matimo motimo inspection otim inspections gi to tim recommendations mondo apart from ndiko jopuonj wabet gi redistribution of teachers moro ma jopuonj koro kere maber ok ni skul achiel nigi jopuonj mang'eny kata area achiel nigi jopuonj mang'eny moloyo area moko then wadhi ng'iyo issue mek TVET gi nikech iwacho ni koro dhi gol bursaries gidhi gol gi scholarships to ker nyose wacho gi report ni be aneno ko wacho maber ni nitie level 4 mibiro mi nyithindo omuom masomo nitie scholarship nitie bursaries to nitie loans gi grants ni to koro thin kabisa tibiro poge ni nyithindo man gi nyalo nedi sijui gipoge mopogore moko man gi nyalo to moko ma onge nyalo to moko ma onge nyalo kabisa
kanyo ema wachich godo nikech kata sani bursaries michiwogi waseneno nyithindo mang'eny moqualified e secondary to moko ok yudi. Wadwaro ni obed gimoro miluongo ni transparency. Kik wabed gi nyithindo mang'eny moa kuonde modhier mok bi yudo bursary nikech we risk bedo gi nyithindo moko ma drop out nikech nonro mar sirkal o consider ni en gi nyalo nikech seche moko a kuonde mipidhe niang'. Koro iwacho ni area uno ipidhe niang', in gi nyalo inyalo chulo fees. Koro wadwaro transparency mondo funding mek skunde between nyithindo kata gi sirkal obed gimoro ma transparent ma ok wabed gi a lot of wastages. Koro report ni ober to but koro implementation kae ema dhi bedo gimoro matek nikech kok wanone